nitiere penjo ma ng'ato nyalo penjo ni jaduong' okendo dhako en gi mikache dhako maduong'. Mikai oweyi, Mikai oringo. Mikai koseringo to weyi dala. Kapok ni kendo nyachira mare. Kata kapok ni kendo nyachira mare, kata watim penjo ma thothne oganda. Koro Mikai oringo weya dala. En chiega mana kendo. Oringo weya. Odhi. Koro bi. Idong' kata gi dhako matin. Kata weyi kapok ikendo dhako matin. Asti kendo dhako matin. Seche moko pok nitieko kweche mag dala kode. Bende inyalo tieko kweche gi dhako matin modong'. Kweche manodong' ma pok utieko gi dhako michaki kendo e dala. Mikai kanisego go dala notieko kwer. Tieko te. Tieko te. Onge kwer mibiro tieko gi dhako matin ne nyachira o ne Mikai onge. Mikai nosetieko ma dala. Koro en mana chik niya. Gima biro chendo ka. En ni sami idwa golo kodhi kato Mikai onge. Koro idwa golo kodhi mondo kore ka idhi gol kodhi od dhako matin. Nyaka ndalo karom nyaka kodhi omni kodhi dwa nyiero matin. Kore kidhi golo kodhi kama ka dhako matin. Koro kisegolo kodhi ka dhako matin koro kibiro tieko ka dhako matin. Mane loso dalani. Mana kanyo. Ikendo dhako. Dhako oweyi. Nikech dhako mikwongo kendo e Mikachi. Oweyi kapok igoyo dala. Koro koseweyi kapok igoyo dala to chaki kendo dhako matin kapod in dalau midhi migoyo go dala. Dhako koro Mikai cha koro dwa duogo. Kane isegoyo dala gi dhako matin. Mit seche moko nodhi gi nyithindo odwa duogo gi nyithindo. Mit seche moko noweyo nyithindo migoyo godo dala gi dhako matin ni. Miwa puonj non bedo nade. Dhako ni ko to weya gi nyithindo. Nyithinda gi adhi gogo dala gi dhako matin. Sama gogo dala gi dhako matin gi nyithindo gi koro gin nyithi dhako ni matin ni. Koro gin nyithi mama cha. Ma atieko kwer gi mama matin ni e dala ni. Ma nyithindo gi chieng' gi niged mana dala ni. Kendo ma kore min gi. Koro mama cha duogo. Wang'o ka nyithinde winjo maber. Koro dwa noduogi. Koro kinde ma koro duogo. Kidwaro kwe mar dala. En igere. Igere. Yoko mado bedo kore. E chien ibedo in dala mama ni bedo mbele ne. Bedo nyime. Bedo nyime. Tigere katuke kocha. Mano kadipo ni chieng' moro idwa timo madhoch mari. In gi thuolo mar ywa dala ni tugma. Idhi riu gi dala cha. Itug dala manigoni. Idhi riu gi dala cha. Gima duong' kane ok koduogo to kodonje dala dhako matin. Kodonje dala ni.